Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omollo oyango ni gedo mar apaya ma Mfangano-Rusinga Ring Road maborne romo kilomita 53 matudo gwenge mag Suba dhi nyime kendo ibiro tieki mapiyo mar tieko pek mar wuoth mosebedo kokwako gwengego. Gedo mar apaya ma Mfangano-Rusinga Ring Road ne osidhi gi jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe manotimo e chulano dwe mar 10 higa mokalo, kendo gedo mag apeini ka otieki to biro kelo yot ne jodak makono mathoth gi gin jolupo. Omollo mane lose gweng' Magunda e chula Rusinga e kinde iko mar Mama Beldina Wakiaga, min jaohala Sami Wakiaga, noten kod jotelo mamoko ma bende nosiro dwaro mar ogai mar Azimio Raila Odinga madhi laro kom mar AU. An kuwacho ni udhi konyo Raila malo, koro biye uro koda mondo odwa konyo Raila malo e AU kocha mondo wanegi mwanyala. Ne wate sani yeti mohero baba kaka hero yawa. Bentie joma hero baba yeka. Ung'e ni baba dhi Addis Ababa. Uwinjo no dhi Addis Ababa kaka AU Commission Chair. PS mar Interior. When you go back to Nairobi, please go on one President erokamano. Kaka sane gi makre gi baba mondo baba odhi oko cha. E kaka gi makre mutegno ma baba be wang'nyo yudi gima dwaro. Mok bra ni kodwaro mare mar president to kura nindo oko ka nikech Sami kane dwaro ta uwinjo ni siasa mane tamiji ni kama. Mfangano Ring Road is ongoing. The first phase of it is to make sure that it is always accessible across the entire island. And then the second phase will be to tarmac it. Rusinga Ring Road, the contract is being signed. Actually, the contractor is on site. 3 contractors. And it will be done so that we address the challenge of movement around the island. If you go to Homa Bay town, the Homa Bay pier is being done at a cost of 600 million, so that movement and trade becomes easy.